nade magi kale. An gima dawach niya monde kaka dwa penji wabed gi nyathi manyako monde wakete piny wajiwe gi wach. En mana kaka wacho pod adok mana china wacho niya nyathi manyako wachako puonjo ko ja higni 9 monde omi nyathino odong kong'eyo ni mae oyo monego bed noluwo, mae ok oyo monego bed noluwo. Mane gima pod aendelea mana wacho. Onge kaka dichak turo yath gi malo kokichako gi piny. Nyaka ichake gi piny kae yakichop malo. Nyathi en mana puonjo kapod otin. Yeka kichako puonjo nyathi. To mano I insist kuom nyithindo manyiri. Janyuol chak puonjo nyathini kapod otin. Jomoko bende sani koro chwalo ywak margi ni nyithindo machuo to waweyo chien. Nyithindo machuo be jonyuol ing'eni kuom kaburo to kendo odiochieng'. Okeno odiochieng'gi. Nyithindo mayo be chendo. But kuom an advocate for nyithindo manyiri. Ema mostly adil kodo. Poka tiyo gi nyathi mawuoyi. Adil mana kod nyithindo manyiri. But an gima dajiw jonyuol nyithindo terom. Nyathi kaki handle nyathi manyake kaki handle nyathi mawuoyi. Nyathi mawuoyi be nyaki puonji nikech nyithindo mayuogo ema timo marach ni nyithindo manyiri. Mabe nyithindo mayuogo be onego bed ni puonjo. Ok ni kineno nyathi manyako tineno no macho seromo inyalo tiyo kode kamae mondo imiye gima kamae mondo yud gima idwaro. Ok onego bed ni gitimo kamano. Obe onego ketgi piny tipuonjo gi. Nyathi manyako ok en kacha ne en gima itugogo. Ok en kacha ne en gimoro ma kineno ten ochal giri mar tugo. Nyaki nen ma nyathi manyako monego bed ni gima ne dhi mbele. Mane gima gitego advantage iwacho no nyathi manyako boke en kata ng'ama onego bed ni puonjo. Nyathi manyako en ng'ama ipuonjo. To mane gimwa kwero gi kwanza chuo maneno ni nyithindo manyiri ma oromo no onego bed ni timo ne kama ikwero gi giwe timo nyithindo manyiri kamano. To bende nyisa kacha ni itiyo koda familia mago iluongo gi ni familia 100 mabe